abedo in particular trade kakura awuoyo in particular office mar trade okajawach ni okoti maber osetemo ka okonyo jo ohala e yore machalo kod mag licenses go alwora maber mitime ohala gisetemo ka gikonyowa to mak mana ni nitiere mana ng'ikruok kuonde moko matindo tindo kaka koro an ja ohala mar hotel iyudo ni e area matime ohala onego bed ni nitiere kama iluongo ni garbage collection point iyudo ka onge kamoro kaka ja hotel ing'e gik ma itedo ang'o moro chando nyaka wang' wadhira dhira mwater kama gari biro kawogie but en kwayo mara ni kada bedi onyalo ket dump site nyalo konyowa as again kaka wachulo osuru wan joma timo